kachel koda ka auditor general ang'o ma jotelo oluor. Erokamano Cleophas, wachagi all way along ng'iyo katiba mane obedo formed 2010 mane ema introduce the Office of the Control of Budget kod the Auditor General. Ma jogi tijgi concurrently gin gi ng'iyo kaka jotij sirkal tiyo gi pesa, gi approve bende ni kapo ni ng'ato dwa timo project moro, project is it viable, then gitu bende follow up ni pesa ma omi obedo allocated to someone be oti kode e yo mowinjore. Koro all about en keto sanity and nini transparency omuom mar piny mar Kenya nikech bang' ni gin mago taxpayers money to kineno kada ofise gi bende kata gin kaka ochuogi joma tiyo kanyo gin jok ma are financially based. Koro gima gitimo ang'eyo ber ni ok nyal keto ng'ata kanyo mondo otim tich moro mashodi. Kendo mar ariyo bende jogo bed ka tiyo for long nikech apani ma this is second term or maybe second office or maybe second body. Last time, remember, we had a guy called Edward Oko. We have now people like Gadungu and the other lady. But you know, all along, Jogos Birkatiyo, to akena omiyo sani obedo different makoro sani emineno ni ntiere kaka ntiere koratu madhi mbele kanyo. Ntiere kaka ntiere gi chando offices meke governors, offices meke be MPs or maybe any other offices matiyo gi pesa mar sirkal. But other put it very clearly, ngeni te agree. There's a lot in the government, especially in terms of pesa mabeda being accounted for. Ka gik moko tiyo nikech onge gik ma jogo sawacho mose bedo disapprove ni they are lying. King based on there isn't one managi gelo expose mara ni SHA cannot be managed by our government but a different maybe a private entity. Pokmano gi come out magi discarding that thing is true. Koro definitely ngeni juma koro apani these offices are working. Compare these two powerful women. Gijo matiyo kendo we can see their work. Gisebe ka team a lot of exposes even in the past few years. Toka jatend piny mar jatend piny mar Kenya William Ruto ko poko donje sirkal, ko poko donje jatelo mar piny mar Kenya kata bang' kosebedo. To sani makoro obedo Messi nikech apani sani nitie text mang'eny sani most of the time for politically speaking. Koro ng'eni magik ma they typically attacking the government. Or gi expose that in the government or they rot in the government. Koro ngene ogi ngama nyalo bedo more gi tich makitimo. Koro they have to jinyaka find a way out mondo timo ng'owa ng'ato yuda wuyo moro at least imian koro gimi wacho bon at least mondo mi water them down. Jo ng'ema bende ka gin sirkal ogi nyabedo mamor kiko dwat ni there's a lot of wastage. Eri ng'ama ong'eyo ni sirkal mar piny mar Kenya ni most of the county governments ndira a big wastage gio tiki pesa all money just go to recurrent less on development. Even you can even see the case of Nairobi city here. They did that. Moka parka ne those who came out to discuss ni gio ginadia. Kora pani magi dija things that ma come out kaka manaka siasa jigo siasa but apparently I can somehow go with the office of the Auditor General. Gimagi wacho are really true. But also you can rule out in siasa. Maybe very powerful people you can be using them to fight the government, which I highly doubt, but only give me a rule possibility in politics. So it's all about